Wadwa loso ne piny mar mondo mi obed first world country. Ento dhi wuok kod yuto mane kata odhi yude ang'o mar mondo mi kik bed ni piny Kenya ber, apeyni beyo, to japiny to podi odong' mana kacha, pek mar ngima podi nitiere. Mano bende ma miya aduokie twak, Ronald. Nyaka sani wang'eyo ni ahinya ahinya to e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odonjo e telo, nwaneno ka nitiere kata wanyalo wacho ni usuru mopogore opogore mane obi godo. Kwang'iyo chal mano mar usuru kata taxes ma sani wantiere godo, bende wanyalo wacho ni taxes ma japiny chulo kaachiel koda kata wanyalo wacho ni weche mamoko bed mago kaka nengo mago mag mwandu, kwang'iyo kaka wantiere godo sani kae, kaluwore ni magi gigo mamulo ngima japiny ahinya, bende ginyalo pinje ma uchumi margi odongore kata first world countries, ahinya to weche mag usuru kanyo, nikech ok ohiny mana ja Kenya kende, ohinyo nyaka jogo manitiere e sekta mar ohala manyalo bedo ni golo mwandu e pacho kae tere e pinje maoko, mwandu mawuok e pinje maoko kabiro e pacho kae bende. Kaluwore gi wach mar ushuru to ni malo, jopiny ywak. Mano gima ji duto winjo, kata ne jatend piny nyocha owacho ni nitie gik ma kodhi keto to ushuru no ok dhi medi. But wan kaka johala watemo ng'iye kinyalo duoke piny, nikech king'iyo pinje kaka Singapore, South Korea, ushuru margi ok en kaka marwa ma Kenya, bet gin piny. Omiyo jopiny yweyo makare. Ja ohala nyaka iyud kaka iyweyo, kaka itimo ohala mari koni gi kocha. Tiyudo ka sani oketowa matek, ohala ok yot. Koro mondo wachop kuma wadwa ni wachope ma jatend piny dwaro wacha, nyaka odog obed piny ong'i ni to japiny man piny ka be en maber, nikech jotendwa biro irwa sama gidwaro ombulu. To ka gisedhi malo kacha, wigi wil kodwa. To gidog ging'i ni to ng'at manogona kura ni be odak maber, be ohala ne dhi maber, mana kaka Prof nowacho. Kwang'iyo telo gi, tend Moi maparo ni naonge, tend Kibaki cha oyuda skul, mar Uhuru ni bet aneno matin, katieko skul ang'e gima ohala. Koro Prof to nyalo ng'eyo chien kacha. To kwang'iye mos ki ohala, nitiere dongruok moro mobiro. Koro ka wang'iyo mar Uhuru to wadonjo ka Uhuru bet nogonyo ohala ne ber. Kiwuotho koni gi kocha e bombe gi, ibiro winjo ka jopiny pod ywak. Ni telo cha ne ber ne jo ohala. To telo masani ni, nitiere ng'eny jatend piny odonjo kong'iyo ni nitiere mibadhi modhuro, odwa ni odin gigo, to japiny to wacho ni mibadhi gi ok din gi, idino gi mana ne jopiny. To malo kucho nitie otuchi moko ma mage mamiyo wamedo hinyore. To gigi kok ong'i gi maber kaka Prof nowacho, ing'e ni dakteche otimo gimoro dissectomy. Koro onego jatend piny okaw jogo molony to tim dissectomy ne piny mar Kenya. Ka waseng'iyo gigo duto ma wadwaro, to waket gi in place. To wach ni kochakore kawuono ikwa mokwongo mar 2030 ok ane ka wadhi yudo kaka jalony man buta ka osewacho. Ok oyot nikech gik mang'eny nok waketo. To kaluwore gi sani pod ok wang'eyo, jatend piny owacho ni gigo dhi tero e parliament, wach mar blue economy, approval kaka idhi odhi reso yudo omenda mar loso gigi, kelo pogruok e ndara, osiptende, nikech jogewa mang'eny tho. To onge ng'ama wacho gigi. Wadwaro achieve Vision 2030 ma podi wang'iyo now first world. To jowa pod tho e yo, minewa pod nyuol, nyiminewa, mondewa ka nie yo dhi yudo konyruok. Gigi wanyalo konyogi nade? Koro nyaka wabed piny kaka Kenya mondo wayud kuma makosa nitie, kuma kodhni nochako gowa, then wachok gigi kumoro achiel. To wakete in writing kaka professor wacho ka. Correct. Koro ka wachako approach gigi, gigi ok wa approach gi siasa. Gigi wa approach gi jogo molony. Ni mae gima wadwaro, wakete ka to chopo ka. Lek nyaka